koni ko mai koti achiel te wene ng'at apana. Ne okwero Daudi mana ratiro. Emomiyo prophets money in the Bible, they were determining the dimension of leadership. Dire no. Emomiyo wan bende kaka jo kanisa kik waluor. Tago mos ni seche moko, some of us ngoro moro donjo e kuomgi. Ma koseneno jasiasa kodonjo, to kata na injili mano oseiko. Injili norumo. Olok maber. Olok seche moko bo seneno kudhi kar jot mar jatend piny Kenya, man State House. Ma jopiny wacho ni koro chalo ka gima mano nyiso ni koro kawo kor jo sirikal mar jopiny. Wan State House nakweno kabidhiega. To nadhi dichiel diere agency last year to wadhi to bende nwuoyo to some of us nwaneno ka gin gidwa puoyo gima jatelo wacho to nakwero nyim jatelo wang' kanyo nindo gini rach. And I don't regret having said that. Gimoro karach Trevor orach gimine ka gol Yesu malo mubi piny ka mondo bi oyali injili mar kwe, injili mar hera, injili mar ng'wono gino koyot. En gima kata tho wuokie. Mano emomiyo wan gi saints. St. Paul otho nikech wach aladiera. St. Peter's otho nikech wach aladiera. John otho. En gima kelo tho nikech jopiny ok dwar adiera. Sakoro ma wawang'o adwa ni miwa ne wach mogik, ujumbe ma in go mogik ne josiasa, jonyuol, rowere gi kanisa. Inyalo riwo gi kamoro achiel, inyalo pogo gi kihero. Gima nyalo wacho en ni moloyo kalo wuoyo kuom josiasa wa. Wachung'uru kuom adiera, wachung'uru kuom ratiro mag jopiny. Kik wabed joma dwa ng'iyo ufuke wa ahinya. Inyalo mi mang'eny ufuko mok nyaka na ringo kalwenyi wuok. Please, jopiny ema nomiyu mandate mondo utelnegi. Priority mokwongo en jopiny. Mar ariyo en na jopiny. Kata dhi mar adek pod en na jopiny emisav. Ok inyal sav sirkal. Sirkal en an instrument moro manoi kanyo mondo okonywa. Managing our affairs. Emomiyo en igole ga after every 5 years. Kono kutiyo maber tigole, kono kutiyo maber tigole. Jopiny to kinyal golo. Gima jopiny dwaro kod obedni kod orachni ema ni lu nikech mane gima gidwaro. Jonyuol wan bende wabed humble enough. Wabende kata nyithindwa ma mwuoyo kuom gieki wayude thuolo bende washare kodgi. This is the best way. One in an evil world. Ma nyathi kichwayo ni dhi go lweny no. Nyathini ok nyal duogo seche moko. Koro gibende wamigi rieko kaka inyalo ng'any gi rieko. An asewacho ni wan wanyalo ng'anyo gi rieko mwago sirkal piny bende na gi rieko. En aniya ok ichulo osuru. Kineno ka osuchi itiyogo marach, ing'iewogo gik ma inebro hinyi, to you can decide not to pay tax in a different way. Ng'ama dwaro lecture tanyalo lecture gi kaka inyalo dagi chulo sirkal pesa. Instead sirkal of that money magikwalo ni. Okay. To rowere gi kanisa kakoro watieko. Rowere to nyaka be guided, give values, even their action. Gimoro amora magitimo nyaka gibed guided with some values. This crowd mentality to seche moko ok nyal tiyo. Mata wacho ni gadiera. Nikech ka ji osero kata wan bishop keto a crowd. Ibiro kako wapogore. The way makoro mentality do behave en gimoro ma psychological behave. Omiyo ng'ato ng'eyo ni destiny mari as an individual to chal nade. Kidhi a crowd, what is your own destiny? Mana kaka nyithindo kadhi e school, ng'ato ka ng'ato ichulo ne fees individually. Kendo kiriembi individually. Omiyo weigh how we want to exploit our potential. Nyathi ka nyathi ong'ini ere gima anyalo timo maber. Mondo yud support. Ni an kata mantie ni an anyalo mae kama anyalo timo maber moloyo. To area potential mari no
ema needs to be supported by the society. Okay. Mogik ne jodolo ka in. Jodolo Kanisa. to nyaka wach adiera. Tim watimo be nyaka nyis ni wan gima wachono be wayiego. Kik wachamo asoya kwa kuom jogi. Akwayo u jowetewa kik wacham asoya. Asoya ema kethonwa tich. Dwaro malang'. To wachunguru kuom adiera, waweuru luoro. To Nyasaye bende biro chung kodwa motegno. Okay. Erokamano ahinya. Thank you. The Right Reverend Professor David Kodia mar ACK Bond. Erokamano ahinya kuom seche gi go kodwa mbaka e buch jopiny ka gi weche maler misenyisowa e piny ka endi. Koro mane ka molore